Charlotte. Erokamano Joyce, mana kaka iwache no, sani koro e weche mag healthcare gi kaka lakteche ogomogi, mane koro gima bed ni sani koro sirikal onego bed ni keto kipaumbele, to kata jo matiyo gi yedhe mag ayaki kende, wantie gi jo TB, wantie gi jo asthma, wantie kata gi jo malaria, ing'e ni sani piny tek, to yedhe gi bechgi be ni malo. Koro inyalo yudo kata ka ng'ato nouso nyaroya ne moro kanyo mondo ng'iew go yath, to koro kong'iewo yath to koro pi be biro kalogo, koro giwinjo matek ahinya. Watimane sirikal otemane timo kaka ne gitimo ndalo mar corona cha. Ndalo mar corona yedhe ne biro nono, gi protective wear gi ne biro nono, kata seche moko mask be ninyalo miu kata nono. Ang'o momiyo sirikal sani ang'o mamono gi kata wuotho e mier ka mier mondo gigol kony machalo kamano, nikech mano nabedo piny ka ema para mine makale weche madongo go. Mine kale weche matek, kendo seche moko inyalo yudo kata ni ginyalo tuonore chiemo mondo giyud kata yedhe mag nyithindgi, to kata yaki kende mana kata tuoche moko maluongo go. Jo asthma dwaro yedhe pile pile, jo sukari dwaro yedhe pile pile, jo malaria dwaro yedhe, jo typhoid dwaro yedhe. Koro kae ema kama nyalo kwaye sirikal mondo odonje e yo mapiyo kabisa mondo gikony mine gi nyithindo matindo. To kata nyithindo matindo, inyalo yudo ni nyithindo moko monyuol kata gi shida mopogore madwaro kony mag thieth. To sirikal mondo ng'iyane kaka ginyalo tatua weche gi mapiyo piyo mondo giduog gi mondo lakteche odog e osiptende, mondo kata joma mine kata ka ok ginyal yude kony e miere gi, gidhi osiptal kuchacha mondo giyud kony. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kapok akaw pachi Hilda kaachiel kod Gaudens kotudore kod ote makamaga, don wakaw yueyo mokwongo mondi